Ndalo abiriyo mane migawo mar somo ochiwo ne jonyuol mane nitiere kod gombo mar loko skunde mag senior mag nyithindgi orumo ayanga kawuono. Migawo mar somo oyango ni jopuonjre mahaw 30,403 ne ochwalo kwayo mondo timnegi lokruok makamago. Kata kamano, moko kuom jonyuol kaachiel kod jopuonjre nitiere gi kihondko kaluwore ni pok giyudo duoko mag kwayo maggi mag loko ne nyithindgi skunde e kinde ma yepo mag sikunde okayo. Sharon Ong'ao gi mathoth. Tok ndalo abiriyo mar oro kwayo mondo loknegi sikunde mag senior manoluonge nyithindgi. Jonyuol mathoth pod nitiere kod achiedh nade mar yudo duoko mag kwayo margi. Duoko magigeno yudo e giko mar odiochieng' ma kawuono. Tabitha Keta en achiel kuom miyo marito duoko kod siso. Nyathina noluong Kisii, tan skunde, most of the schools manondiko gin skunde makoni. Koro orocha mathis nikech kata skulno pok awinjo. It's the first time awinjo wach skulno. Akiera ni skulno bet nang'o, but it's a national school. Nwatimo lokruok, nwasuggest ni omiwa another school, ginyalo wilonwa another national school, nikech skunde manwa yiero ne gin machiegni koni, alafu be kama nodhieno be bor kodwa sani sana, to nyaka sani pok wanwang'o report moro amora. Wuod Tabitha, mong'ere kaka John Favor, maniyudo points 65 ewi points 72 e duoko mag KJSEA, onyiso ng'ur mare ni skul mane oluonge. Asebedo disappointed nikech being it is a national school, I did not expect it, and the distance, school no bor kabisa. I knew kata the hours that I'll be using in the bus traveling. Anyalo timo gik maber ka ane school which is closer. I can take that time for preparation nikech jio yao school kama gik mang'eny kamano. To kase loko school, ayudo school mag Thika. School no kao the pathway makao me and STEM. School no ber, but the only problem ni en pok ayudo feedback. Kaluwore ni lai manyien mar somo ne nyithindo mabiro riwore kod senior school e grade mar 10 higa manyien opogore. Favor oyango gimomiyo ne oyiero lai kata pathway mar STEM. STEM en gi opportunities mang'eny. Ki dwa bedo daktari nyalo kao STEM, engineer STEM. STEM, yani it is marketing itself. It is not a must for you to go out there ichako manyo tich. Omedo ni ne otimnegi ikruok makare mar yiero lai mag somo magidwaro gi school. School no ikowa. They took 1 week for teaching us on KJSEA, the pathways, taking us through most so that we may not make mistakes in future, saying that I hope I could have taken STEM, I hope. So the teachers took their time to prepare us for like a whole week. E kinde ma jonyuol timo ikruok makoni kod kocha ne yepo mag sikunde, Tabitha oyango luoro ma entiere godo. Kaka janyuolwa be gi gik mang'eny ma wan go mpango mang'eny, ka nyathi seche gi pok wang'e nyathi dhi e skul mane, wanwang'o ka nitie pek moro mathis. Gi selection ni, the next selection from 6th to 9th, to wakia kaka bobet, kaka wabopangre, nikech ndara be sani kaka ji dhi e ndara mang'eny, unyalo dhi to nyalo bet kaka Christmas kama e mtokni kendo nitie gik motimre ndara kanyo nindo nyaka ndara kudwa tero nyathi e skul. Koro ka hecha ka janyuol, daber ka gigi wanyalo nwang'o chon mondo wabe waikre moromo mondo nyathi obed ni donje skul seche mowinjre monego bed ni gichako classes kamoro achiel. Kaluwore gi migawo mar somo, jopuonjre 183 ne oro kwayo mondo loknegi sikunde mag senior manoluongagie. Kwan mag jopuonjre 116,000, migawono ne opuodho loko magi. Ka kwan mag jopuonjre 66,000, kwayo magi ne owit oko wirani ne gioro kwayo ne rang'iny mar sikunde madongo kende, kata mong'ere kaka category 1 schools, ma migawono wacho ni onge kod thuolo moromo. The main reason why we are declining most of the requests is because of capacity. I have said more than 50,000 students are interested in 20 schools, which is impossible to deal with. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.